Anoka idu higa mamit kendo changa gimi yegi gima omulo wacho to bende dwa wacho wach moro makakori winjo kaka weke loso nyiso ne wamuomore mano nyiso paro mantiere ni within ODM wan gi grube adek. Grup mokwongo gin jo ODM makoro oserwako law mawacho ni nitiere achiel ariyo adek ma President Ruto osetimo kendo medo timo ma koluwore gi mano gimiyo rais support ma express ma unconditional. Mano grup mokwongo kendo anyalo miyo grupno atamalo mar 60 ewi ne. Baso wan gi grup mar ariyo maparo ni weke nitie. Grup mar ariyo bende gina reasonable giwacho ni wan e broad based nyaka 2027. Bang 2027 wabiro timo negotiation manyien mamiyo wa coalition machielo. Koro riwruok madhi bet bang 2027 biro luwore gi negotiation motimore na motimore. King'eyo siasa mano gima logical nikech kuloso keny kata gi nyako to nitiere winjruok ma nyaka to timru na nyaka to tim. Omiyo grup weke amiyo atamalo kendo mar 30. Don koro wadonjo 90. Baso wan gi atamalo mar 10 ni oting'o jok ma samoro interest gi onge broad based ni fully. To digni bende pod omako gi kaka gichomir Gachagua. Mane team moting'o Amisi, baso oting'o Sifuna, basto Babu yudore diere kar kanyo pok ong'eyo ni to chom kanyo bende emorengo nitiere. To gi interest margi kaka siasa gi debate ema pod otimre na pod bago. Omiyo grubuwa mar express tuta duong kendo nigi influence mang'eny kata mane ODM ma kata mana owadwa ma weke biro bika ma gibiro lekesa gibiro ginene kamba obed mayot gibiro mbeko tol mondo conditions magidwa kedo nikech wang'eyo achiel kuom conditions magidwa kedo kata ok wawacho wang'eyo biro bika ma koro ilongo ni pi ng'eny moloyo ang'owa mogo manyaka ging'i kaka gitim. Koro tutam ni it's a reality whichever way kod idwa negotiate kod idwa kawe ni mane kore reality mar siasa ma koro wadhi donje to en gima nitie kar kanyo. Koro muomruok mutiyo godo na madwaro ni mondo koro timre na mondo we